Mag tije 253,318 mane pacho kae. Kata kamano, kopogore kod oganda dhoot jo-Kikuyu, Kalenjin kaachiel kod Joluo ma nyaka sani oseyang ni emomako lemo mathoth ahinya e tije mag piny owacho e pacho kae e migepe mopogore opogore. Osindo ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo oganda dhoot mano mar Luya, Masai, Mijikenda, Turkana, Kenyan kaachiel kod Kenyan Somali. Ang'o momiyo gin to indiko gi e tich mana matin? Po nono ok gisomo koso ok gichwal kwayo mag tije mar mondo mi ondikgi e tich koso akweda ni ya kanye? Joyce, akweda ni a e gima iluongo ni siasa. To nikech king'iyo ogende kata oganda ma iluongo go, ng'eny gi contribution margi e kikapu miluongo ni total population of Kenya, Kenyan citizens tin. To otin kaluwore gi kikawo ratio mar jogo minyalo ndik tich. Ng'eny gi bende onge nafas mar jogo mimanyo mondo ondik e tich. Gima mano tiende en ni kisekawo, for example, Joluya, ting'iyo ni to among Joluya gi te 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 te, adi kuomgi mosekalo higa mar 18? Adi kuomgi mago gimiluongo ni siasa? Nikech siasa igoyo ka in gi gimiluongo ni kipande. To king'iyo jogo bende ma chwalo kwayo kata ma seek for employment, manyiso ni ka Public Service Commission otimo advert e gazette kata e yore mopogore opogore ma ginyalo bedo ni gikwayo godo tijegi, to adi kuomgi matimo application? Tin gi e jogo machwalo kwayo. To bed jo Kenyan Somali bende, kata ka wawuotho kata oko kaka ang' wawuoke to wachungo ji to wapenjo gi ni ji out of ji 10 mawuotho e ndara kae, adi kuomu ma gin Kenyan Somali? Samoro wanyalo kata yudo ka onge ng'at achiel. Omiyo akwede mawuok ni en akwede ma is both internal and external. Internal kata mawuok e iye manyiso ni namba gi e contribution mar ng'eny mar jo Kenya ni piny. To en external manyiso ni jogo mobet e nafas mar jogo mamiyo ji tije bende kwedogi. Samoro inyisogi ni un to utin, kata ni e kikapu marwa manendo konyowa mondo wayud tich ma wayudo ni kaka sirikal, ang'ono manende un ukele. Emomiyo katiba marwa kaka